Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano okinyi ma kawuono momiyowa thuolo kendo mondo wachak wawuo nikech Nyasachwa ma wan go en jago mbaka. Ndike muma mar Isaya achiel matindo 18 ni biuru mondo wapor wach kanyachiel. Tiende ni wach kopore king'e kore kendo kolere eka oyawo obwongo mar ng'ato to ng'eyo gima Nyasaye dwaro. Nyinga kaka jawach pile en Bishop Samuel Maroche ma wuod Ogola ja Asembo Kanyakala mo kidhi Ajigo tilor ta idhi e skund Rambugu kanyo korwa iluongo ni Kotoyo Kabaki ang'amo war ajatich Nyasaye e piny Nairobi ka. Wach madwa ne wuoye en wach musalaba madhi somo kowuok e Korintho mokwongo chapter 1 matindo 18 mawacho niya wach musalaba en mana fuwo ne joma lal to en teko mar Nyasaye ne wan joma ireso mana kaka Musa wacho niya anaketh rieko mar joma riek kendo anami ng'eyo mar joma ong'eyo bed kayiem nono. Gima adwa nawuoye matin jawinjo kata janeno en ni msalaba en achiel kuom kit thoe mane inego go ng'ama rach moloyo e piny Israel. Ne gin kit thoe madhi adek madongo mong'ere. Achiel ng'ama noyud kotimo richo mane chik Musa okwero ni igoyo gi kite to tho kanyo. To a mae momiyo ne gigoyo ne gidwa goyo dhako mane oyud ka terore rando nikech macha noluwre gi chik ni en ng'ama igo gi kite tinego gi kanyo. Kendo tho mar ariyo mane jo-Israel thoro tiyogo en ni ka ng'ato otimo tim kiragi, otimo tim kwero, otimo tim mar sekralego, ng'atni ni inyalo twe ng'ute kod tol ta itwe pong' maduong' kod e tolno to ne idhi ilute e pi. Pong' cha tichne en ni ne ywaye nyaka giko mar nam kata mar aora. Matiende ni giko mwalo piere piny kumogik ema ne kidino tere. To ae tho mar adek ne en musalaba. Bende sana sana nitiyo kode kaka o maximum punishment penalty tiende ni en e gima ne mi kitimo tim marachie moloyo te to thoni ne nyalo mana bet mar musalaba koro Yesu bende nong'i notimo maricho nikech gik ma nodonjnego ng'eny achiel nodonjne noketho chik jo-Yahudi ma mano be wang'eyo ni ok noketho notemo mana rieyo nodonjne noluongre ni wuod Nyasaye gine giwacho ni mano ne ok onego wach mano ne giwacho ni Yesu ja Nazareth wacho ni chango ji nade to ok en Nyasaye. Ne giwacho ni Yesu otimo hono kod ranyisi chieng' Sabato. Matiende ni gik ma nocha odonjnego Yesu ng'eny ma ok tong' akwan sani. Tapako misinga mar lweny ni kata bed nodonjne gi gik ma kamago to ketho to ne pod oyud koonge go. Adwa nawachni ni musalaba kaka ing'iye gin yien ariyo moriw. Nitie yien machiek manie diere to nitie yien mabor mochwo piny to wiye ochwo malo. Adwa nang'isi kaka fwenyruoga wache to gi kaka fwenyruog muma wache. Yien mochimo malo mineno ochimo malo to moro ochimo piny tiende en tudruok manie polo kod piny tudruok manie kind Nyasaye kod dhano e mano matiende ni Nyasaye tiyo kod musalabano kaka daraja mondo ochop kuom dhano nikech adiera musalaba kanyo e kama ne wan kaka Gentiles joma ok ne jo-Yahudi noyude tudruok kod Nyasaye mar Israel moriere matin manie diere moriwre no king'iye to ochalo gima wuoyo e kind dhano gi dhano. En gima wuoyo e kinda to wuoyo e kindi. Matiende ni ok onego kinda kodi bed marach. Koro Yesu nodhi e dier msalaba kanyo tir korie bade koni gi koni. Tiende ni bade kaka norieno ne kelo winjruok e kind dhano kod dhano. To wiye kaka nochung' gi kod tiende ne nyiso tudruok manie polo kod piny, matiende ni tudruok manie kind Nyasaye kod dhano. Apako misinga mar lweny kiwinjo fwenyruok mawuoye. To bang'e ka nosemake motere modhi ogure, kaka athoro wacho pile kuom joma winja, ni jachien ne mor nikech nong'eyo ni loch Nyasaye mokalo kuom Yesu orumo. To kara gima ne ok ong'eyo ni bang' ni kawo Yesu kitere bano, be mane mipango mar polo, be mane kaka polo nopange ni mondo Yesu odhi otho tho mar bawo, odhi otho tho mar musalaba. Ee, ok en gima nobuogo polo, be ok en gima nobiro oyaye to thoro timre accidentally ka polo kia. Polo nong'eyo chenro maber mane Yesu dhi thogo. Adiera sama nong'awe malo, jachien ne pamo nikech ne nitie identities moko mane Yesu nigo ma nopandi mane jachien ok ong'eyo. Koro Yesu odhi kachalo nyarombo mitero kar yeng'o ka ok onyiso kite kod chalne gi ng'eyo mare opando. Yesu mowuoyo kode ni, mowuoyo kuome kawuono nyalo pando kiteni migalno fuwo kendo migalno onge teko migal ni gimineno no ok onyal kendo gik mine ni jomoko thoro keto wacho niya ni Yesu nyalo ibe inya neno ni ok onyal otimre ka gima onindo notimre kamano ka en e yie mane Petro gini oidho onyalo ga timore to kara ok en gima otimono obiro buogi ka koro chung' kojuol kaka simba mar dhood Juda obiro juol mi in be iringi ma an kata in be ikoni ei to kara ma e jal ma agalo ni ber berie Petro ka Jona nowuoro ahinya kowacho ni to ei to ma ng'ama nadi ma kata yamo be winje e yamo winje koro e msalaba kanyo kadhi mondo kik awe wach ma wuoye nodhi ka jochiende kargi te tara gi gana manowuokie polo ma muma wacho ni gin achiel e wi adek mag malaike Nyasaye nopamo ka giwacho ni jalni nobiro gi mission mar tiekowa en ema wasemake watieke wang'awe malo to gima ne ok ging'eyo ni kaka ne ging'awe e wi miringot kodhi ne gikia ni the higher you go the nearer you become to God ne gikia ni kaka gitemo tere malo e kaka omedo sudo machiegni kod Nyasaye to sama nosegitere ma giywaye mogik ma giwacho ni jalni watieko ne gitemo yore te ne giyanye Jo-Yahudi notemo go koko gureuru jalni osethagowa omiyo din ma nyocha waleme Jerusalem odong' nono jolembwa ma tiluwe kwang'iyo sadaka tionge eh? Jodolo ne wacho ni kata joma timnigi misango onge diek onge ng'a kelo gi dhok kod rombe. Ng'atni oketho mipango wa ma, ma, ma lemo. Eh? En kata chieng' sabato obukre ni kia ne en bo chango ji. Bo ong'eyo ni chik Musa duong' moloye. Ne gichako ng'ato ka ng'ato ne wacho wachne. To Yesu ne ng'iyo gi mos kuma ne nie bawo. Ajabu oling' mos ka nyarombo. Pod opando kite ni jogi. Askete mag jo-Roma be ne temo eh, ma yanye yanye ma dhire dhire eh, ma ng'udho kuom olawo ng'udho awuoro kara gikia ni mae Mesia en kende ema nochiw iluongo ni the anointed one teko mar loch polo dak kuome nyalo mar teko ma Jehova nigo ineno kuom Yesu no kende Sama nong'awe malo kochakre sa adek nyaka sa ochiko, awuoro chieng'no jo-Yahudi gi jo gi jo-Rumi noneno gima ok ne gipar. Sama ne Yesu oloko kite kawuok e romo to dok e simba, chieng'no Ajabu goteku maduong' mar dhood Juda mane ochiw gi Jakobo kwargi kisingone ludh loch. Nojuoli wiye malo ma chieng'no jochiende noneno mopenje ni to wawachonu kata wapenjo ma be jal mane wachwado ma be jal mane wayanyo adier ma be jal mane musalaba ogo piny nyadidek ma be jal mane wachwado dende piero adek gochiko to ling' cha ne gipenjore ne gipenjore to jowadwa ang'o matimore kawuono e musalaba ni waseguro ji to pok waneno ma kama ma ng'ama nadi dakika no wach nowuok Jerusalem kibiro kod jaote ni bi ung'e gimotimore pasia maduong' mar hekalu ne rik walemo lembwa ma sa ochiko to gicho bare diere eh? Kapok jatelo mar lemo omiyowa gik mwachamo, ubani ne pok owang' gi gik madung' maber, lemo ne pok wanayo eh? Ne pok wakelo rombe kod diek mitimogo misengni. To eka pasia bukre to ng'adre. Jowada bi une sandugu muma odong' duk, odong' kar kende. Wan mane ok wanyal nene ne wanene. Kama ka nichope to ka ok iler tithoya athoya. Kawuono ne wanene to ok watho. Oh! Ji nochako tetni e tie musalaba. Jodolo madongo ma notemo siyo nowacho ni bende adier wasi wasi nochako gore kuomgi achiel kachiel ka gionge kod paro malong'o. Gikone tang' watim nang'o? Dolo rumo jowadwa. Tek wadhi chiedho nade gi nyithindwa? Onge rombe kawuono. To wadhi timo nade muma? Tapako misinga mar lweny manyalo chiwo dwoko kama dwoko onge. E sechego muma wacho ni mudho noimo piny kuom seche adek matiende ni chakre sa auchiel nyaka sa ochiko. Gimomiyo mudho noimo piny kang'iyo malong'o chieng' kod sulwe gi dwe ne ok nyal bedo janeno kisando wuod Nyasaye yie jal ma nokelo konyruok sulwe nodong' kar kende moko ni jowadwa asebedo janeno e gik mang'eny to ma to tama ok dabed janeno sulwe nopusore molal dwe nopusore molal chieng' nopusore molal gima neno sani Jerusalem ne ok owuothore mon ma notero chiemo e chiro nochako bagni nikech mudho joma nodhi kwath dhok gi rombe gi diek nodong' e thim joma ne tiyo ofisni madongo mag municipal ma Jerusalem ji ne kaka lor onge mudho noimo kamoro amora ji ne wuotho tuomre ka ringo koni nyaka nyuolwa pok waneno mudho ma chakre sa auchiel nyaka sa ochiko wang'e ni mudho chakre sa achiel otieno ma nang'o ang'o ma utimo kara piny ruodh nyasaye ne kiloko loch mar satan Chieng'no nolok lok mudho. Bang' seche adek, apako mshinga mar lweny. Noloki. Kawuono kata e ngimani biro lok loch mudhono. Ma jochiende oseketo kuomi. Mamiyo ok ibed kod kwe. Iywago dayo pile ka pile. Kama iwuothe in kod yath e bathi. Awinjo ka loch mudho oseloki. Oh, e anga malo. E musalaba kanyo. Ajabu nofwaso jowasike e lela. Moketogi kama othimo mbiru. Ochalo jal mochoko gi kund achiel. Jochiende mag tuo. Jochiende mag ich machwer. Jochiende mag neko. Jochiende mag ndulme. Jochiende mag athma. Mag alsa. Jochiende mag sigu. Jochiende mag thirno. Jochiende mag gombo. Jochiende mag, mag, mag wasiko. Nokelogi mochokogi kanyachiel. Chieng'ono jochiende nodong' gi lwetgi buga. Nogonyogi rarip e mbele ji mondo ji onegi ka gisudo kodgi. Awuoyo kuom Yesu thuon. Noloyogi e lela ma Yesu wuon olendo ka ni wi bao malo ni to ere gimodong' Atieko duto te. Owacho gi dho jo-Hibrania norumo duto te. Onge gima nodong'. Muma wacho niya, e musalaba kanyo jo-Kolosai 2:14, e musalaba kanyo e kama nomaye joloch tekogi gi mamlaka, nomayogi teko gi mamlaka mane gin go ma gidong' gi lwetgi. Ajabu jaloyo thuon ma dowuoyo kuome sani. Musalaba kanye ma wanie gi geno. Musalaba kanye ma nokelonwa resruok. Onge ng'ama dowar ka dine Yesu koterie musalaba. Thone musalaba okelonwa kanisa. Thone musalaba okelonwa ohala kaka jomowar. Thone musalaba en teko ni joma ireso to en fuwo ni joma lal. Wawuotho e bwo teko mar musalaba. Wawuotho e bwo gedo mar musalaba. E musalaba kata juogi oluore. E musalaba kanyo kata dhier bende oluore. E musalaba kanyo ema Yesu nodong'ie gang'ula kodong' duk. Ang'ula mane otamre wuok kuome mondo joma ne wuotho duge ma dhier omako man koro kuta oa e dhier giyudie gir lwetgi giyudie gi puothegi giyudie gima ginyalo tiyogo ni Nyasaye. Dhier noringe musalaba to musalaba kanyo e kama tuoche be noringe modhi kabisa. E musalaba nigi tekone, musalaba nigi duong'ne, musalaba nigi nyalo. Apako Yesu thuon. Msalaba kanyo e kama dolo nolokie kawuok e dhood Lawi kadok e dhood Juda. Ing'e maler ni chon jodolo ne gin joka Lawi. Juda ne pod oling' e kite. Juda chalo sibuor madhako moling' mos to gima ong'eyo ni onge onge joma ang' nochiem ka ok en ema omako. Le manie bungu noling' mos, oling' mos. Chieng' onogo Yesu ja Nazareth ema noloko lojno. Sama remo nowuok e wiye kolwar e koke mathuon ma korachich to chako lwar e koke mathuon mar tiende ma korachwich to lwar e ite ma korachwich kanye kama noloke loch Satan to kanyo kanye musalaba e kama chunye nochiwo ni Nyasaye ok nokawo. Adwa ni winj kanyo, in ema mari ikawo, kitho to chunyi ikawo. Mar Yesu ne ok okawo, nochiwo en owuon willingly, nochiwo kodwaro, nochiwo kohero, nochiwo kong'eyo nomiyo ng'a. E musalaba kanyo e kama nonene ka Nyasaye Wuoro ringo a kuome dhi ka onge rito mondo tho Yesu otho koneno. Nowinjo ka Nyasaye weye ka dhi weye odong' kende kaka Yesu wuod Maria mowinjo ka lit moro olime malong'o mokoni yaye wuora iweya nang'o. Nowinjo kich, nowinjo chuny lit, nowinjo kodong' mwasi, odong' ka chula, min gi ok nyal, wuon gi ok nyal. Nitie chandruok manyalo chandi ma baba wuok nyal kata nigi pesa, mama wuok nyal kata nigi not, osiepeni nyalo oli ma gik kodi kamoro ma kata koro inie ward to gibiro ma gi kwincha kod soda mar Coca-Cola gi Fanta to ok gikelni solution mar tabuni. To Yesu mawuoyo kuome en onyalo biro e ot kata ji oloro dhoot gi dirisni moyudi kama ibetie mikuyono mowuo kodi e lela. Ong'eyo ni en en ma en gi teko. Iwinjo tho mar Yesu e msalaba ema owuoye kawuono ni ng'ama oyie ni Yesu notho ni richone jalno ireso. Obed ni in gi tuo mane, obed ni in gi chandruok momaki e dier odi. Mama samoro ni inyuolo nyithindo ikwanori kama mon onyuolie, onge malong'o modong' konyi, gidong' jomigoni giwuyo wuyo e kor gweng', gik ma gitimo malong'o ma gikele pesa onge, magi mane iloso kod ohala migo mag jwengo e chirni ema giduogo gikwalo giringo gidhi timogo giggi. Winj Yesu mawuoyo kuome nyalo mare ema en gi msalaba nomayo gi loch gima no en gima osekalo. Kata kawuono kiyie kuom Yesu, obiro golo jochiende mag pangiles mag nyigi motamre dhi tedo nyithinde ma gimedo e odi kanyo. Mokwongo nokelo ariyo, maluwe nigi ariyo, mar adek be aneno ka iye yach. In tichni en kelo ni to gipidho. Inyalo dagi mikono ooyo. Gima ang'eyo Ni Yesu ja Nazareth ni nyalo kelo dichuo kata chuo ma kend nyigagi. E wang' ni abe abede maro. Abende mondo gweng'wa gi ut gweng'wa gi chuo madongo gi jodongo be biro budho e hora mokelo na dhok nikech nyiga Yesu mawuoyo kuome ni iluonge ni en thuon mar andaki nobudho e bugo kuom ndalo 3 bang' thone. Ere jachien manyalo nyale? Kata in gi wuoyi ma tich ma gitiyo malong'o en madho njaga. Gimadho njaga, ging'eyo nyaka mowuok Migori, ging'e pimo mowuok e piny Asembo gi piny Asego. En ng'at ma kamadho njaga to lake nyaka ong'ir. Nitie kaka gino rane. Odong' ka en misumba, dhako noweye. Kidhi e ode, tiyudo ka gik moketi mong'ad machalo pasia gin gik mojongi ma gidek romo gi kamis chiege ma nowano ema ochako riwo gi moro emoketo pasia gino chal ka gima lalo pache Yesu ja Nazareth kuom teko mar musalaba nyalo ywaye oko kuom dhako maneno mosemako ma mbas dagi no mineno konindo ode ikuodhe kata ore wuothe e ndara Wuodi no mama, Nyasaye nyalo kele e lwete. Yesu nyalo make gi bade kawuono, ma Yesu chak kele e dalani mobed dhano, mibed gi nyikwayi wuon mowuok kuom chi wuodi. Awuoyo ya, awuoyo nade? Awuoyo kuom thuon miluongo ni ja-Nazareth. Bedo ni notho e musalaba, ne ok ogik gi kanyo. Bang' ikne nochier bang' ndalo 3. Yesu ngima kata kawuono. Ere gima tek minyalo kelo ne lela? Ere gima iwinjo kotami minyalo wacho ne jogodo kama gikie ni tho ema neno? Asetemo ruwo sum didek to yuda ma ok atimo kaka napango. Iwinji ruwo sum in ema negi jomodong' to ngima ngima. In ema iketho ngimani to jomodong' to chiemo dhi ma mbele kendo dendgi timo bati ka giwuotho kendo kata mwandu ma nyocha gionge go medre to in ema ilokri mifuolu kumineno yikie no winji mano ok en solution. Solution en dwaro Yesu ja Nazareth tikawo Yesu to bedo kaka ruodh ngimani nyaka ruodh odi. E sama wuoyeni nitie weche mowuok mang'eny ma kok Yesu thuon ja Nazareth. Nyocha kawuoyo gi nyako moro mathin ma ja klas 6 ma nyar Kisii, nyathi mathin ka oluongwa e odgi nowuoyo kende tapenjo ni to nyathi mathin ma ja klas 6 ni to wacho ang'o? Adiera nochopo ka gik dhok mowacho ok wawinji. To kane warido nying Yesu thuon, kane warido jal ma nolombo tho, kane warido jal man gi teko, kane warido nyakwar Obed, kane waluongo loch kod boche mag polo, kane waluongo liudu gi nyalo mar Jehova e odno, sano sano ne wawinjo ka jochiende wuoyo ni wan jochiende mag Illuminati, ne wabiro mondo watiek minwa ni, kendo ne waseketo nyaka alama kuome kama obetieno. Min gi nobedo ka tetni, chuny min gi nodhi mabor. Ne wakoni mama, ka jachien wacho miriambo, to wuog ane mondo idhi e bedroom ing'i ane kapo ni nitie alama adier. Mama no noduogo ka tetni, ka koro ok nyal wuoyo. Ne oneno adier ka alama nitie, mane en ema ne en the next target. Ne waluongo Yesu thuon gi nyakwar Choni, nyakwar Olielo, apako misinga mar lweny man wuod Kwogo. Ne waluongo Yesu ja Nazareth e od gi nyakono kanyo kanyo. Jochiende mag Illuminati nogo koko matek ka a. Kata sani in kama intieno, in gi jatuo ilano, in gi moro machalo gi gima pache lal. King'iye to ochalo raura, king'iye to be pache ler. Skul to yie odhi adhiya. To gik matime tinde chiji, Yesu ja Nazareth koro wuoyo sani ni bende inyalo kelo misigo mapek no kuome mondo irad gi tekone lela. Apako teko mar thuon, apako teko mar Yesu ja Nazareth, apako jal manitie, apako msinga mar lweny, apako kotha obed, apako jal manochwe, jal manochiw ka piny olewo, apako jal ma dwonde wuok ka dwol ka aora, apako jal ma wiye otimo thowi. En Yesu jal manitie, jal ma nobetie to ok ochwe, jal ma nochweyo gik manie piny gi mataye to onge ng'ama nochweye. En tie wang' otimo thole, odonjo nyaka kuonde matek, nyaka e bwo pi pi piny, kata orani sipidi mane, kata nolami gi kidi modir e dier nam, reche maringo e wiye pile. Yesu nyalo goli kuno mibed dhano, kata nolami gi kidi moketie kombe mar thuol, ma thuol ema jiere pile ka pile. Yesu nyalo dadi magoli oko michal dhano. Apako nyalo maduong' mar Yesu thuon ja Nazareth. Kama inenono, samoro in wuoyi kwamo, Gedo tami, iwuoyi wuok Nairobi, wuok Kisumo, wuok Eldoret, eh? Dhi gedo dala. In ema giketi isombo nigi yien. In to ka gigedo tami, ineno nanyuola moseramoni, winji, Yesu nyalo kelo gik maonge. Onyalo kelo yien, onyalo kelo musmal, onyalo kelo mabati, onyalo kelo blok, inyalo gero ot motamo jogweng' ng'eyo. Winji kiyie kuom Yesu thuon, gigi mokwam e boda onyalo ywayo mokel machiegni. Awuoyo kuom jal mang'eyo, jal ma norwakne ndigo mar kudho mondo ochwo wiye remo chwer. Yesu ne ok ong'ur, noling' thi nikech nong'eyo ni dinong'ur dine ok oloyo lweny ma nokele. Nong'eyo ni dinolalamika dine ok oloyo lweny. Winji, musalaba osekelo ohala ni miere, miere ma nodong' kolwar mane onge geno. Musalaba oting'ogi malo, ne giyie kuom teko mar musalaba. Mier ma nocha ni ji ok nyal some, kata ogudu mar digri ok nyal rwake, kata diploma. Miego tinde jodoktrete manitie, daktache gi injinia emineno ka wilore. Kisungu tinde dhumre miego nikech teko mar musalaba. Gima nyalo dilo ng'ato kawuok e kuong' mar anyuola en nokwongo yie kuom musalaba mane Yesu oloye wasigu, mane Yesu osembe ojochiende, mane Yesu olose loch, mane Yesu otieke teko ka teko mar kwiri marach mar Satan. Kiyie kuno tineno resruok. Apako msinga mar lweny. Kapok atieko, adwa nalamie kodi mama. Kapok atieko, adwa nalamie kodi owadwa. Nikech awinjo ka tie mar musalaba gi tekone gi nyalo nie odni kama yale ni, kendo adwa ni winji kata kama intieno, inyalo ore motim ono kama ineni betie miywago dayo ma gigi te miloso kethore, onge gima iselame kata miseparo misedike pesa molosore malong'o. Yesu nyalo chopo kanyo ma konyi sani, kata in e puodho inena, kata in e odi inena, kata inena e simu, awuoyo kodi mondo iwinja. We alamni kama intie. Nyasaye maduong' mar yuoro mar nditi, apaki misinga mar lweny. Intie kochakre kane pok piny podi, to intie kawuono nyaka chieng'. Awuoyo kuom wach musalaba mokelo resruok ni jogi. De onge musalaba de ok owarwa, de onge musalaba de ok wabedo ji. Jehova ineno ka mama mobet no, teko musalaba gi nyalo ni onego chop kuome mondo timne ng'wono kod hono, ochangi koa e tuo ma en go, kata en gi tuo mar chuny ma samoro stress mokelo. Oh, Nyasaye maduong', gol gino oko. Stress ok en duoko. Duoko en ka ng'ato okawo Yesu, to kanye ma chang mar del kod chuny kod paro chako donje. Jehova timne ng'wono, tim ng'wono ni nyithinde, tim ng'wono ni kothe temo nyuolo, tim ng'wono ni dalane, kata obed dala ma ji ochayo mag mond liete. Jehova ting' chi liel no malo, ting' owadwa no malo, kata ji ochaye no onge ga e lwete. Jehova kong'iyo musalaba kawuono to obiro dhi kaka idwaro kendo kaka dwachi okete. Nyasaye waselamo ni ng'ato ka ng'ato mondo oyud lokruok to oyud konyruok. Apako msinga mar lweny nikech isetimo e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Agone Nyasaye maduong' erokamano mana kaka owacho. Nyinga en Samuel Maroche ma wuod Ogola, aja Asembo Kanyakala, kiloro Ajego tidhi dho skul Rambugu, dala miluongo ni Kotoyo, kanye dalawa. Ng'ama owar opong' gi roho kendo gi sani tatiyo tich Nyasaye kuom luong e piny Kibera kama iluongo ni Olympic. Isechopo Olympic koro ikidri Kibera, kanye kama kanisa nitie miluongo ni The Finished Work at Calvary. Koro bende warwaki mang'eny kapo ni idwaro dwaro mondo iwuo koda e simo, mae nambana 07 487 57 5 07 487 57 5. Inyalo gochona mondo walal kodi e wach ma intiego, kata inyalo dwaro mondo ibi e kanisa mondo walam kodi, wamed konyre kendo wane wamed konyi. Bi abi Olympic kanyo to igor simo gi nambano to an akawi. Adwa ni kapok atieko to amosie jolweny moko matin. Amosie min oda Maslin Apiyo, Maroche, en mama morita kaminena antieni. Chak amosie jatich Nyasaye Collins ma wuod Odero motiyogo tich Nyasaye. Amosie jatich Nyasaye Dominic ma wuod Ugenya, wuoyi momako wach Nyasaye ahinya. Achak amosie jatich Nyasaye Joshua ma wuod Nun ma wuod Imbo modak Katwekere ma jatich Nyasaye, Nyasaye ogwedhi ahinya. Amosie jatich Nyasaye Joseph Odindo mosiepna mano bishop. Achak amose jatich Nyasaye ma wuod Ogembo nyakwar Atieno, Nyasaye ogwedhi mang'eny. Nyasaye ogwedhi jotich Nyasaye man Kibera, ogwedhi jotich Nyasaye man Nairobi te. Kata kok iwinjo ka mosi, to ang'e ni Ruoth biro timo thuolo machielo. Nyasaye ogwedhu gimodong', Ni walamuru ni Kenya koluwo kama Kenya nitie sani gi tuo mane odonjo miluongo ni corona. Corona ok nyal loyo chwat mane ochwad Yesu del 39. Mano nyalo chango piny Kenya te. Koro wan kaka kanisa walamuru ni Kenya kamoro amora ma intie odi kanyo. Bedo ni pod ok wadhi e kanisni to ok omonwa lamo e utewa kama wantie mondo Nyasachwa okony Kenya. Alamo kan kod yie ni iwinjo gima awuoye. Nyasaye mondo ogwedhi. Shalom, shalom, shalom. Kang'iyo ngimana taneno Yesu. Kang'iyo ngimana itime maber.